visa. Owacho ni higa manokalo cha gimano kelo tulo en ni budget chon niti matima makoket public participation. Koro jopiny ne kian to budget ni en kiwinjo wach budget en na chieng' misome. Chieng' makoro tim briefcase. Mano koro chieng' budget. Chieng' budget. Mane kaka nwanene chon. Lakini wang' ni opogore. Pogruok ni kanye. Dongi some kawuono. Yes. To jino chako lu wach budget karang'o. Higa mokalo. Yes. Ino kaka wang' ni kila ng'ato wuoyo wach budget ni. Kila ng'ato ng'eye. Kila ng'ato dwa ng'eyo to budget ni ang'o mantie iye manyalo keto ngimana obed kama be. Kono ka jo Kenya wang' ni giketo wang' gi kabisa wach budget ni opogore kod kaka ne timore. Chon cha onge ok ninyal mango ka waziri odhi Kibira ni bet gi jopiny wach budget kune mano ok ne timore. Ok nyine waziri kata kadhi ginene iluongo nango jivanji ni dhi loso gi wananchi e wach budget mano ok ne timore. Wanyana nena chieng' kaka kawuono kakoro waziri ni gi briefcase idhi som budget to mosom ni no emwacho no aisuru mane en lakini wang' ni opogre wang' ni penjo jopiny ndo uparo nango.